ODM, to nitie kweth machielo ma bende otele kod Edwin Sifuna ma giwacho ni gin girito mana japiny, gilenda mwananchi e kuonde te ma ODM nie gi mbi. Pachi en ang'o? Ma bineno ka keto duond bura mar ODM motegno motelo ne yiero mag 2027. Namba achiel, gik moko te nokethre sama party leader notho, Raila Amolo Odinga. Nokoluw chik party mar constitution section 6 mar ODM wacho maber ni ka vacancy odong' e party leadership, ponono ni party leader otho kata resign, to National Election Board luongo yiero ei ndalo 21. Mano pok waneno kotimore. Mage gik moketho gik moko, omiyo gik moko ok nyal dhi maber nikech team machielo feel ni nokoluw chik e rwako Oburu kaka party leader. Nikech an gima wacho ma ng'ama kata owadgi mar Raila noko trust sama nodhi AUC chung' nowe party ne Nyong'o, nokowe ne Oburu. To magi wayudo ni interest mag jomoko madwaro zoning emotenore korka party leader masani miluongo ni Oburu. Omiyo an a support team matin, matindo ka machalo Babu Sifuna to gi governor ma Siaya James Orengo mondo odhi mbele. Kendo ne waseneno to nono ka kocha ni neno mana ka isaya asaya ji to kujo piny bire malong'o. Kendo wan warwako Sifuna nyaka Homa Bay ka obi to joka ba kwayo ni koselogi giting' badgi gi join jogi mondo gini obed together. Otherwise Ruto tang' e twak modwa dhiye gi team cha, obed gi team manyien ni, nikech kae ma ji nitie ma jopiny osechako neno te. Omiyo an adwa noluong yiero mar NDC mondo ane ane koburu nyalo yombo, nikech en emoketho party gi team man gi interest. Ineno ka maggi isombo ji gi buses dhi e functions, ichulo ji, idho bas tichuli. To mar Sifuna, japiny biro kaka en. Nwaneno Busia kocha, jopiny nobiro gi lewni mokiko kiko. Omiyo an wacho ni Oburu odog piny, nikech nono to kakwa bene gidhi keto Ruto one term.